tich machielo bende chako med timre mana kaka imedo mana dhi nyime kapod intiere la ng'ata ka Nyasaye omedi ngima madhi mbele kar kanyo. Dong' thuolo ma dakika 4 mondo msa dakika kanyo kama dhi bete kwatieko chenro tada achaka kod mheshimiwa Masara mondo ikono e wach mar NGCDF kata wach weche mag asoya makodwa rango kar ka nyoro jood bura ne okomor kod okang' mano mar ogai mar ODM Raila Odinga ewi wach mar NGCDF mawacho noterne counties kata lwet governors. Minority leader kata jatelo mochune kweth manok e od bura eno kanyo gima Junet Mohamed bende no wacho ni gimoro amora mar Raila Odinga wacho mano is law kendo mano is final. Nalko report di chiwo thuolo mar twak achiel kachiel. Kimani Chungwa wacho ni NGCDF onego bed lwet jood bura odhi chalo nade ywaruok makagi ka kama entie nyaka sana winjo party twak ntiere kar ka jok moko obedo gi chung' mar Cleopa jo piny kik bed gi wasiwasi. Jatendo miluongo ni Raila Amolo Odinga omiwa space, democratic space maduong' mondo wachiw pachwa. An kaka Peter Masara gi joga ma josona West Kech nyicho watimo maoni onge gima osekonyo piny molo CDF. To koponi nitiere yo moro minyalo kethego to pesa manyo wayudo constituency ka constituency pod biro mok ni ka cho kethore kidwa gero class kidwa chako school kidwa gero ka chief kidwa gero police station to pod ringi biro Nairobi to onge wach CDF kethi. To kiwacho ni dwa kawo pesa ni mondo terne county governments tawacho ni nyaka wakwong strengthen structure mag devolution then koro bro winjo make devolution. For example Cleopa e higa 2022, 2023, 2023, 2024, that 2 financial year, achako skunde abiriyo. Ariyo secondary school, achielo oni Giribe, masani ntiege classes ariyo gi laboratory. Machielo oni Maweni Girls, ntiege class ariyo gi laboratory, gi school bochiel skunde gite. Achako school milo oni Marindi, masani nigi classes ang'wen, moket tiles kumgi. Manya, Ombodago, Omuomore, Peter Masara Primary School, kabilo oni Surumina. Okina gina classes moko ka, ngata mapinga orengo go picha tour ni skunde goni chanado. Mago skunde mose bedo full operation just 1.5 years. Egachil ginus kende. To nyakane yera skunde mase chako gen prario gabirio. Ntie Nyamgubo Girls Secondary School man nyocha sani and the best in Suna West. Gorofe Lilo. Kidhi Ragana Girls, Nyamgubo nyaka gibas. Ragana Girls ni gibas. Sani gero negi administration block, dome en gorofa. Nyaka odi jopunj, nitie kanyo. Kidhi school milo ni Wega Girls. Nitire dome, nitie odi jopunj, nitie administration block, nyaka bas. Sani odi gero negi gorofa. Kidhi school milo ni Bongo, Masenu, Masenu, school Omuomore, school miluongo ni Nyaera, school miluongo ni Bongo, school miluongo ni Jumbo, school miluongo ni Nyamaraga, Koweti, mago skunde nyakoro tumo chako. Oruba Keyo, school miluongo ni Deep, Gorofa, wuotho gik gorofa lilo, school montiere manyaka nager kichano nyola Uruba, Uruba Primary. En school manie lo moro mokrome kachiel ten gi nyithindo 2,000 gi wi. Sani amuko udigo agero gorofa 4 kadhimala asegero first gi ground classes aboro to machielo be nyicha asegero aboro manyiso ni asegero gorofe classes mag gorofa 16 e skul achiel e skul adiwa achiel mano kitiyo kod NGCDF mumi kibaje ni ponono ka gini wuok e lweti koso it is not to me koso komi kibaje ni kiwuok kata kibedo gavana ka Nyasaye omi thuolo pod obire gavana pod dhi mana yude Cleopa adwa nyise gimoro achiel ni kiwinjo ka wajumbe kedo ni NGCDF kikethi okne gin abro bedo mujumbe to ndalo na bro wuok to japiny bro benefit kata an mujumbe kata kan mujumbe to nyithindo ma ipuonjo gi NCDF Suna West nyithindo 500 day school iga ka iga gi scholarship masani ni watero nyithindo 50 Rongo University mochak Migori Teachers Training College watero nyithindo 50 ma wachulo negi pesa te semester ni ne siling 70,000 ochule 70,000 no ni nyithindo 50 just imagine next semester makoro dhi chakore in 2 weeks time wasende ko check kendo mar 3.5 million mondo nyithi ji otimre nade osom gini
CDF gima chopo kuom japiny ayie ni nitie gik moko achiel ariyo adek manya timore marach to kwanyal ketho CDF nikech richo matin wang'ie ber ma CDF osekelo mondo mi wang'i ka kuonde ma richo go odin mondo gini omed konyo jopiny ka setieko gi CDF 2027 emo mi akwayo Jo-Migori ni kana kaka loko Suna West ok giena adhi alok Migori County aonge pesa mang'eny kech awinjo ka joma dhi chungo wacho ni gin gi pesa mang'eny anto pesa mang'eny ta onge go lakini ka gido yiero nikech tich to ng'ato dhi wuogode ng'ato dhi wacho ni Peter Masara omi gavana iga bich okachaka kwa jopiny an kata bunge ma Suna West kiwacho adieri kade en gi nyalona gi tekona dokane bunge an kende mujumbe manotere nomination e Migori County mangima out of the 8 constituencies an kende to pod jopiny gi Nyasaye noduoka omiyo nakwa jopiny teni ka giyie gikile opa bende kiwacho wach county to wiwile wacho ni Peter Masara bas gimoro amora bro nyaka walos thuolo wachiel